midwa wene komni. Ok ang'eyo, ing'eni ok anyal decide ni ka sama wuok ni to koro ng'ane mabedo. Ji ng'eny e chama ka. But gima temo wacho en an kaka John Mbadi, chama mar ODM en chama ma anie committed. En chama ma bende an bende ase contribute maber. Kendo bedo jakom mar chama ok en gima yot ahinya. Ine ma discipline tete ni kuomi. Ine mikelo discipline e party. Ting'eyo mana kaka jowa be samoro wigi tek. So okot kom mayot ahinya. And asetime gi ngufu na tete. Seche moko awinjo ka jomoko tho dira wach ne an Mbadi chama osekonya. It is true ni chama osekonya. It is true ni Raila osemiya appointment mop samoro moko dina leka. Asebedo assistant minister. Asebedo chairman. Trevor asebedo minority leader. Sani an park chairman. To jok mawuoyo go boni gung'e ni gin dak kawo gi ketgi gigo. Ambe nitiere gima asetimo e party ni kata nitiere capacity man go.